gimoro kaw mana giero kamano. Komanda mano mar obila e alwora mar Imbo mano mar Kenya Kiprono Lang'ato kwa jonyuol kod jorit mag nyithindo mondo kik we gidonje tije mag kunyo mula kod mwandu mawuok e bwolo ahinya te seche makoro skunde ma pacho ka olor. Lang'at ne wuoyo apisi maduong' mar obila e kaunti ma Kakamega kamano wacho en janyuol kata jarit ibiro yud nyathine e kuonde kunyo mula ibiro kawne okang' mar chik. Kone nyithindo ok oyiene gidonje tije machal kod mago. Wakati shule imefungwa na msimu huu ni mrefu sana mpaka Januari katikati, watoto wengi wanaenda kushughulika na mambo ya kutafuta madini, na mara nyingi kama kuna watoto wameenda pale na kuna nyesha kama wakati huu, hiyo migodi inaweza kuboromoka. Hatungependa kupoteza mtoto wowote, ni wachanga na tungependa warudi shuleni. So wazazi hakikisha kwamba hakuna mtoto anapatikana katika migodi. Na ikiwa mtoto atapatikana, tutachukulia kila mzazi hatua ambaye mtoto wake amepatikana katika migodi kama hiyo.